marnat. Ong'ene kinde gi bende nitie gik mathoth ahinya ma nyalo bedo ne ringe e pacho ganda. Ni bende un kod gi achiel e ng'ur. Riwruok mag jotije mag piny owacho moting'o jopuonj ma itelo negi. Leo mari chopo karkacha. Ponono oro ote mopogore. Leo mari chopo sani wacho ni logo mar notiko kata koko penju to bende usedi nyaka kar jot mar jatend piny Kenya ma uromo kode ka uchwalo paro mopogore opogore nyaka jagoro mongirore e migawo mar lo mano karka weche gi magudi mano Charles Singa. Ponono un usetieko karu jopuonj osechwalo pachgi kendo ok gine tiende mar ng'anyo kata ponono ni okadhe bende gino mano chwalo kacha en mar golo weche mag gedo mag udigi ginego gedo mag udi manengo gi ofuongore kosen paro machalo nade mano chwalo ne jatend piny Kenya kotenore kod chudo kata ng'eto mar atamalo adek ni mondo geru ng'eto mar atamalo adek ni ditimre koket gimoro e mesa. Apana wacho nyime kacha kendo adwa nuoyo ne slip mar japuonj oyiech kendo chwer. Kamoro dhi yudo kamigole atamalo adek ni ema onge. Wang'iyo wan kaka jonat ne onego chornwa gimoro e osara mondo gino donje. Niwach gini sani ni e parliament. Igeni ka odhi okale parliament ka wan to wan nono okonyal geng'e sani koro ena kuma neno koko liecha. Masani waketo maler ni jatelo maduong' ma be Teacher Service Commission akiani no winjo nade ni ng'ur wan go mapek. Yande waserado gi Teacher Service Commission Nakuru. Ma gimane wachwalo malicha ina kalore gi gik matime ni onyalo dhi either way. Koro anto ber ma japuonye mwang'eyo. Osara nyaka medi kapok wechegi okalo. Mane gimo dwaro mokwongo kata kapok gimo dwaro mokwongo. Maneno ka jatelo okno odwa gole yo moyangre ahinya tadwa nyiso jopuonjwa ni misara nyaka medwa. Ma king'iye matut CBA mane wasain all public sector unions kiko wa jopuonj kende ne onge kata siling achiel manomede ne onge. Koro sachwa ni kinyalo kete e atamalo kata matin mane wakwayo cha okane gima bobedo malich. Osara ni komedi ubro yie mondo ng'adwa atamalo adek marot. Mane gima en siwacho. Kiko beni en gima yowacho. Mano kuku mar National Executive Council wacho. Gima lich gi jopiny en ng'iyo union wanie wang' ng'at achiel kende. Kone nar to ng'ami neno kanyo en jagoro maduong'. Tapani en training moro manyocha kamoro jowa no kawe yo marach ma joma no okalogo wacho kadwa go ng'ato kama ntieni ni muochi go kinyi isecha kolando gimilando kanyo jopiny penjo ni taleng' nang'o. Gima kama kigori gago giluongo committee no consultation gi structures magnat will bail you out. Sama kora wueni gima ne eni sio wacho okane mawacho eni sio yuago mondo medgi msara med jopuonj msara gionge wach gi gimoro ma ni 3% ni wadwaro mondo sirikal oket notongo moro matin e mesa mondo wane kaka wanyalo wuotho. An paro ni kendo wadak marach kaka jopuonj. Wadak marach ahinya. Tanago luwo ni kendo ni pride mar japuonj en bedo gamo gi ot. Kibaji mane wan go e wach 3% ni en yo mobo bedo go managed. To ne wawache ni wach kabod ni iwacho maber ni employer employee 6% wachina adek. To higni abiriyo onego beni se machua mondo yud ot.
Anadong higa achiel to koro awe tich. Sama gole no ere kaka odhi konya. To kidog ing'iyo kacha, tiyudo ni at 2, 31B2 wacho maler kaka pesa ni idhi benefit from. Ko higni abiriyo ka okoromi raise 10%, en pesa miduokoni. Kati nyalo chore, odhi retirement benefits. Kati nyalo chore, elwet nyathini moro ma pod tiyo. Be magi botimre. Mani penjo maduong'. Mabende wapenjo jatelo, to miwacho mang'eny gidhi timre. Ing'e ni sama thuolo kai, kineno tol moriere dier ot, timre gi chikri malo karo ken thuolo en matol. Mago gik mane waketo e nyim jatelo duto. Nyabero ni jatend piny Kenya nosingo numeto mar osara ne momiyo koro wacho ni Oyuu wan ng'anyo mora makwedo paro mar chikni kik wadhi kaka nyoro nokoneni. Kiwe jatend piny. Wan e Labour Center machielo. Labour Center machielo. Makata weche miywago mag NHIF gi. Abani mano bisenjo ka ng'ur nitie. Donge nye wakete Kisumu gi jotelo mag NHIF. Mwawacho ni kik utem. Weuru mondi gini udwar iknigo. Mage dialogue masani dware piny ka. Igeni sani nyalo dhi kama nyithiwa ma riembo pikipiki nitie. To gigo wiye wach 3%. Ingeni 3% nyochomo josara. To kipime to yuto mare maduong' dok kuom ng'ama onge ang'ono. To ng'ama onge osara no emosi nyisi kaka mondo go uwi e wach 3%. Iparo no go wino riek koso kia. Tungo kia. Koro anta neno ni yo mwa chomo go gik moko. Masani be kora gole nat. Uwi mamako pinya mako ndara. Ok bi konya. Structures maga mag union gima dwa tiyogo. Magima nyalre mondo nyalre gima